Koromgajuang. Chenro mar lamo manoyora gi jatenda duond bura mar DCP Rigathi Gachagua nobedo gi rochruok bang' kweth moko ariyo mag rawera kore kar lamo ma African Independent Pentecostal Church of Africa AIPCA e kar chung' od bura ma Gatundu South e kaunti ma Kiambu. Gachagua ose jatend piny Kenya William Ruto mowacho ni ema noloso monj ma kamano koramo ni ngang' jatend piny ok bi yudo ombulu e alwora mar God Kenya e yiero manyien bang' rem chopo singo manochiwo ne gi yiero mokadho. Jachung' weche mar Ken Muga miwa ler. Ne en rakruok manotimore kind kweth ariyo mag rawere e alwora mar kanisano mar AIPCA mane riko bago lamo manoyuorie kod jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua. Ne ochuno obila mondo mi ne odonjore mar temo kweyo weche katiyo kod iro malungo wang'. Jogo mane oyuoro e lamo makamano bende ne oyudo hinyruok e kindeno. Basni ma itudo kod sombo ka ji kakelo e kanisa onogo bende ne ok odong' chien ni mar nokethe tulo nogo. Chenro mag wuoth e apaya ma Kiamoria, Gatundu South e kind mamoko bende ne ochung' ka derepe ma tiyo kod apaya no koro ne chuno mondo mi owere kode kendo tiyo kod apeni mamoko. Tumelia sana na tumesikia uchungu mwingi kwa maana hatukuwa tunategemea ati tutapigwa na tear gas. Tumeletewa ghouls, wamekuja huku mpaka kwa kanisa ndani wanaturushia tear gas. Gachagua wuon to oseo serikal ba wacho ne ma otudo monj makamano. Why are you sending criminals here to fight people? Gachagua bende otiyo kod thuolo no mar dok ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta e weche ma iluoyo ni dibed ni ene ma orocho duond bura mar ODM. Uhuru Kenyatta alijaribu kusaidia nyinyi, kusaidia baba apate uongozi. Alimsaidia hapa mlimani na 1.3 million votes. Gachagua ne oten kod jotelo mamoko kaka seneta ma kaunti ma Kiambu Karungo Othang'wa, seneta ma kaunti ma Murang'a Joe Nyutu, jaod bura ma Kajiado North Onesmus Ngogoyo e kind jotelo mamoko. Ken Muga, Ramogi TV.